Kotenore kod twak mar jatend piny Kenya wachako chenro ni modeko matin kata kamano kamora mora ma intiere yena mondo mi arwaki ni machiegni e chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en nan Ruth Otieno kendo en morna mokalo mar rwako wendo wa kendo daktari wa ka intiere e studio wa Kisumu. Bonyiswa nyinge ni en wuod kanye kae to lonye weche mage to bende en modhi mi watwak wa modi e chieng' makawuono machiegni e penj laktar. Daktari kamano Ruth nyalo winja maler mokalo kamano kawuono chieng' na mar ariyo bedo kodi e chenro mar penj laktar amor ni wayudo thuolo mondo watudre kendo agoero kamano kendo ne jowinjowa duto kamoro amora ma untie kanyakla gi deye na tema no mor kabiro kae dawa Pilipina nya sebe kaila gi dawa Helena nya ndiwa mor kautie kanyo kaka jowinjowa. Aniluonga ni Dr. Bonke Arunga, anja Kamagambo Rongo aya Migori County. Sani to atiyo Kisumu, hospital miluongo ni Kisumu Specialist Hospital, atiyo kaka general practitioner ka. Ageno wadhi bedo gi twak makende, erokamano. Erokamano nya Dr. Bonke kendo amor mokalo mar bedo kodi kendo e chenro mar penj laktar. Kotenore kod kaka thuolo semayo wawang'wa daher mondo mi wadonje twak achiel kachiel ma en twaro kata ruto seche ma nyithindo nindo. Seche mowacho weche mag twaro kuom nyithindo, watimo wacho ang'o daktari? Ni ma en gima ber kose en gima rach kapok wadonjo matut e wechegi? Koro luore seche moko onyalo bedo gima kadho, seche moko onyalo bedo gima dwaro ni mondo daktari ong'iyane kaka nyathi dhi mbele e yo mar ngimane. Koro luore gi kaka ranyisi nyisore e del nyathi, mago wabiro discuss kaka wamedo dhi mbele gi wachni. Awinjo kiwacho kata ni samoro nyalo bedo gima kalo kata nyalo bedo gima osiko. Seche ma iwacho ni en gima osiko tiende ni ang'o motimore e yor yoyo mar nyathini mamiyo onyalo twaro kuom ndalo mathoth mokalo moingo kaka onego bed nobedo. Koro wan kaka dakteche kaka waneno wach mar twaro mar nyithindo ni en ni nitiere mor moro mabedo e yo mar muya mar nyithindo. Wan kaka dakteche wapogo yo mar yweyo nyadiriyo. Nitiere malo mwaluongo ni upper airway. Mano chakore e dhogi kata e umi nyaka e kori kae. Then the lower airway waluongo ni kori kae nyaka e obo e lungs. Koro tuo mar twaro ni en mar upper airway matiende ni okoya e iye ku oya mana e malo koni. Koro nitiere chandruok mopogore opogore manyalo miyo yo mar yweyo machopo nyaka e oboko ni nitiere kuot moko mopogore opogore mamiyo muya ok donj maber. Koro mago gik mwang'iyo to ng'eyo gima kelo chandruok makamano be konyo wang'eyo kaka wanyalo thiedho nyithindo. Ma en kuonde kata gik mokuot e yor yweyo mar nyathi manyalo miyo muya ok kal maber ang' nomiyo nyathini otwar. Tiende ni kapono ni nyathi twaro to twara ming'o konego bed ni janyuol kawe e yor oyiem ni nyathino twaro ga kamano nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro marach. Daktari nyalo pimonwa mana matin nono ni debed ni en ang'o gini manyalo miyo gigi kuot. Debed ni seche ma nyathi twaro nyiso ni en chandruok monego bed ni nono matut koso ang'o gini bende manyalo miyo nyathi twaro. Nitiere chandruok mathoth manyalo miyo nyathi twaro. Most common ang'eni ji osewinjo wach miluongo ni tonsils. Tonsils gin fuonde moko mantiere e yo mar yweyo malo ku ma seche moko ka wan gi tuoche moko kaka homa ndalo ma koyo ng'eny kata ka wan gi allergies to gi kuot. Ka gikuot kamano to gi block yo mar yweyo kae. Miyo koro muya ok donj maber. To ka muya ok donj maber kamano sami temo yweyo ni to yo mar muya kanyo mor. Mane makelo sound mar twaro no. Koro ka sound mar twaro no biro. Dhi nyime daktari wawinji? Dhi nyime daktari wawinji ipimonwa kata ni gima duong' mokalo ma thoro kelo chandruogni en tonsils ma en gigo makuot e duol ma kaka wanene pichano nyakwara Mugia Jwang' onyalo kuot ma odhi odin yorno duto te ma kapo nono ni nyathi yweyo to muya ok kal e yo maber. Daktari nyalo pimonwa ni ponono ni nyathi nitiere kod tonsils kaka madongo dongo mwaneno gi to kothiedhi en ang'o gini manyalo timore e ngima nyathini?
En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod daktari Arunga kendo wang'iyo kacha weche mag twaro mar nyithindo. Opimonwa ni en ga ranyisi ni nyaka bedie ni nitiere gimoro marach. En ang'o gini manyalo bedo marach? Yor yweyo nyalo bedo ni okuot kotenore kod gik mopogore opogore. Achiel kuom gigo manyalo miyo yor yweyo kuot en kaka tonsils mwanene picha makata in kinene to yor muya nyalo bedo ni odinore kendo nyathi ok nyal yweyo e yo makare. To ponono ni seche mama timore ka ok othiedhe kiwacho ni nyathina ni to twaro ga mana kama en ang'o gini kata ngima nyathini nyalo bedo kama rach machal nade. Daher mondo mwachak go mbaka ni kodi nyakora Mugia Jwanga ka bende pod watudore kod daktari wa ka entiere boma ma Kisumo e yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Bende nyalo yudwa kokalo Facebook page en penj laktar kanyo bende idhi yudwa mondo mi penjo duto tema inyalo bedo godo mondo mi ichakoro kanyo daktari biro duoko wa kaka thuolo medo bedo. Kaito bende daher mondo mi apar ni bende nyakora Mugia Jwanga ni kaka janyuol en ang'o gini ma ok onego bed ni timo seche ma nyathi twaro. Amor mokalo ne achaka yudo daktari. Daktari machiegni kendo? Ero kamano Ruth, nitie chandruok matin na oselosi. Ne wang'iyo kacha ni ponono ni twaro mar nyathi. Ka ponono ni twaro mar nyathi ok othiedhi kuom ranyisi kaka tonsils mantiere e duond nyathi mokuot ok othiedhi ka odhi kuom ndalo mathoth mokalo. Midhierni mage kata complications mage ma nyathi nyalo yudo daktari? Koro nitiere chandruok mang'eny ma wat discuss gi jonyuol ka gikelo nyithindo osiptal newach chandruok mar twaro. Lakini chandruok ariyo ma the most common en ka chandruok mar twaro ni miyo level mar oxygen mar dendi dok piny. Mano the first thing mwang'iyo. And then number ariyo mwang'iyo en ka chandruok mar twaro ni miyo nyithindo ok nind maber. Nikech nitiere development moko matimore e dend dhano ma dwaro ni nyaka nind maber. Nitiere hormones moko ma dendi produce mana ka inindo gotieno. Koro ka twaro ni kelo chandruok mar nindo to mano be dwaro ni mondo wang'iye wa address mondo nyathi odong maber. Gi kama imake godo no ema dwani mondo miwachak wadonje matut. Nyathi ok nind maber kotenore kod twaro. Nitiere hormones ma del biro golo mana seche ma nyathi nindo mondo mi eka dende odongre kendo timre maber. Ma iwacho kacha ni kama ok otimore to nyathini ok bi dongo e yo makare. Kuom ranyisi ang'o gini madhi timore ne nyathi mok nind maber kotenore kod chandruok mar twaro? Koro ranyisi ma jonyuol nyalo ng'iyo ka nyathi twaro to ok dong maber en ni twaro nitie kinde mopogore opogore. Wawacho ni it is on a spectrum. Nitiere moko makadho to nitie moko ma persist. To koro gotieno ka nyithindo nindo nitiere twaro moro manyalo chiewo nyathi. Koro wan wang'iyo poor sleep quality, jok ma twaro mok nind maber. Nikech nitiere seche moko poor sleep quality nikech ng'ama nindo bath ng'ama twaro be kokono muone nindo. Lakini sani wawacho mana e wach jok moko manigi chandruok mar twaro ni. Koro ka ineno ka nyathini nindo to seche moko ochiew aming'a ne wach twaro. Kotwaro kamano to muya ok donj maber. Seche moko king'iye tineno ka ok oyue, osekadho gimoro 10 seconds to muya pod ok donji. Seche moko be ochiew to gamo yweyo ineno ko struggle. Nyithindo matindo seche moko inyaneno ka gitan color blue matiende ni oxygen ok donje dendgi. Mano waluongo gi kizungu ni cyanosis. Ka oxygen ok donji to gichako bedo color blue kamano. Koro chandruok ma kamago kelo miyo nyithindo ok nind maber, to ka ok ginind maber to dendi ok release hormones ma konyi dongo, koro be ok gidong maber. Aso ka ok gidong maber kamano mano kelo chandruok kata yo mar somo. Koro mago gik moko temo wang'iyo ka nyathi nigi tuo mar chandruok mondo mar twaro no mondo wang'ane kaka wanyalo konyo e spectrum no. Seche moko nitiere twaro ma ok kel chandruok go. Koro wa rely on janyuol mondo nyiswa ka be oneno gik moko machalo kamano. Oxygen kata muya ponono ni ok donje yo maber ka kipimo nono. Achiel kuom ranyisi madhi nyiso ni oxygen ok donje yo makare en ka nyathi loko rangi kendo biro odwani mondo mi olokre rambulu. Ma anyiso ni oxygen mana ka kipimo noa en achiel kuom ranyisi ni oxygen ok donj kuom nyathini maber. Midhierni mage ma nyalo kelo kuom nyathi daktari? Koro ka oxygen ok donje e dend nyathi maber, mano tiende ni dende biro struggle. Koro gimoro mwatemo ga ng'iyo ka
ikelo nyathi osiptal ne chandruok mar twaro ni, wabdi penji gik moko matimore gotieno, asa wapenji kendo gik moko matimore ka nyathi osechiewo, nikech ka in gi poor sleep quality, ok nindo maber gotieno, ne wach oxygen ni piny, ngufu ni be dok piny, matiende ni nyithindo gi kata kot odiochieng' osechopo, ji osechiewo, to ok gin very active. Kata ka gidhi school, ineno gichako bedo sluggish, nyathini ne perform maber, ka tam osechakore, sani ne tam tu, ineno ka twaro ni ochakore, lakini somo ok dhi mbele maber. Itemo wacho ni ang'o matimore ne nyathi, to kare ninde moko nind maber, ka ok onind maber kamano during the day en sluggish, ka en sluggish kamano oko som maber, oko concentrate, ineno ka oloko kite, oko winj wach, koro ntiere gik moko mang'eny manyalo bedo as a consequence of poor sleep, ma ka nyathi obedo kamano. Seche moko ka ok iluwo nyithindo ma kamano maber, tinyalo misdiagnose gi, nikech sometimes ranyisi ma gigolo e dendgi kanyo gin kaka tuoche moko mag mental health kaka ADHD, nikech ka ng'ato ok onindo maber, then godiochieng' kiwuoyo kode ineno mana ko oloko pache, oloko kite, ok owinj wach, koro nikech gin nyithindo ok ginyal lero weche maber, seche moko wacho ni en gi mental health disorder. Kokamano to warely on jonyuol mondo ong'iyane kaka wanyalo konyo nyithindo gi on a broad spectrum. Erokamano nya daktari, ileronwa maber mokalo kendo pod wamedo duoko ni erokamano. Kamoro amora ma intiere janyuol, kare twaro mar nyathi kik ikawe yoro yema. Twaro mar nyathi nyalo nyiso ni nyathini biro dongo maber koso ok bi dongo maber. Iwinjo ka nitiere chandruoge mopogore opogore kaka oxygen ka ok donj maber e dend nyathi. Waduto te wang'eyo chandruok ma nyalo biro kapo nono ni oxygen ok donj e yo makare. Weche mag somo wadwinjo kanyo, weche mag it mok winj maber, weche mag ng'eng wawinjo kanyo, tiende ni twaro ok en gimonego bed ni wakawo e yor oyiem, ikele gi gik mang'eny. To kata kamano, yienwa mondo mi wakaw yweyo bang' thuolo machuok mokalo, waduogo mondo mi wawinja ni to penjo mane ma intiere godo kaka janyuol. Ka lainwa mar SMS wayaw, lainwa mar simu bende wadhi yaw, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 450 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456. Ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Owado anna wacho ni niti ni in e osiptal. Monty bende in wiber adieri timang'o? Anna kena wacho ni niti ang'o. Nosiko kogochona. Ineno ka nyiri masani manyoga thuolo mar bedo gi joheragi, to bende gigochonegi, to in kae isiko mana kidich gi tijeni, to bende ok idewe kata matin. In ok ichiem? Idwa wacho ni ok iwinj kech? Dawe gisani ana tweyo. Itweyo? Rajiv, an nasingora ni odiochieng' mibo winjo maber, an abiro tweyo.
Kupata wimbo huu kama sikiza yako, bonyeza *860 *419 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them. Jatend piny William Ruto koro singo mar neno ni omaki jogo maya kwa gulu mar thieth mar SHA. Higni 15 nyaka ne puodhi katiba manyien ma pacho ka jatend piny Kenya otelo ne jotelo mamoko kod jo Kenya e rango kenge ma osego e katiba no. Ringre mamoko 6 okuny oko e liete ma kwa Binzaro kendo chwalo kwan no malo nyaka 25. Chigni kendo penja laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod daktari wa egwenge mag Kisumu. Kidienyi ni bende waya online ponono ni intiere kod penjo mora mora kotendore kod weche mag twaro ye mundu migosi mu mundu mi ipenj laktar. Kopogore kon mano namba mar SMS en 23600. Facebook page en penj laktar or ote kanyo mundu mi wapenj laktar. Daktari, ranyisi mage ma ka janyuolo neno to nyalo wacho ni twaro ni odhi ahinya. Koso nitiere ranyisi moko ma koneno to nyalo wacho ni oyo matok serious wanyalo weyane ka wang'iyo ni to obro dhi nade? Nitiere ranyisi mang'eny ma jogo matwaro nyalo bedo go. Kaka wanyiso jonyuol en ni kantie twaro mora mora mami wasi tikelo nyathi osiptal. Kina ng'eni mano en very broad. Most of the time wang'iyo gik moko kaka twaro machiewo nyathi. Gotieno koro nyathi ok nind maber, otwaro mochung' nogamo yweyo kata muya onge. Kata kineno ka nyathi twaro to godiochieng' oyweyo gi dhoge. Nyithindo onego ywe gi umgi mana gi dhoge ndalo matin. Lakini kineno ka nyathi ni yweyo gi dhoge, mano tiende ni nitiere kuma nitiere obstruction e yor mar muya. Koro kineno ka oyweyo gi dhoge kamano, ikele osiptal. Kata kineno ka en gi chandruok mora mora mar nindo krome, kata konindo to en very restless, mano ikelo osiptal wanene. Koro mage ranyisi ma inyalo ng'iyo ka in dala. But ka twaro nigi chandruok mora mora kata ka mi wasi, ibiro osiptal walero ni wanyalo distinguish twaro moko madwaro thieth kata moko ma wanyalo weya odhi ochanga kendgi kamano. Ma en ni kineno ka nyathi yweyo gi dhoge kar yweyo gi ume to mano en gima onego bed ni ing'iyo ni chandruok nyalo bedo kanye. Daktari entiere kod penjo owuok kuom Jack Nyakwar Asur. Owacho kacha ni entiere Masat Bar Anyanga. Owacho ni owinjo chenro e yo makare kendo duoko erokamano. Kaito penjo machielo bende wacho kacha ni twaro mar ng'at maduong' be nyalo kelo shida. To nikihero chiwo ng'at matwaro to in bende twaro nyalo duogoni. Ma en adiera koso magi weche maliekore daktari? Twaro ok nyal duogoni ka ichiewo ng'atno matwaro. Ok en transmissible, ok en infectious. Koro ok nyal bedo ni twaro nikech ichiewo ng'atno matwaro. Penjo machielo bende ayudo ka amowuok kuom Rosemary wacho na kacha yena mondo miakal mar Rosemary no. Penjo machielo wacho kacha ni en gi nyathi matwaro makata oneno. Mano nyiso ni chandruok nyalo bedo kanye. Oneno obet kama atineno kotwaro. En wach mane minyalo nyiso Rosemary daktari? Koro kaka wacho mano wachako, twaro en a symptom, en mor mantiere e upper airway kae. Koro ka ng'ato twaro kata ka oneno kamano, tiende ni otemo yweyo to lakini muya ok donj maber e obone iye kwe e lungs. Koro ka ng'ato twaro kata ka oneno kamano, twaro en chandruok mar muya kadhi e lungs. Koro mano dwaro ni mondo wane ni ang'o madhi mbele momiyo muya ok donj maber, mamiyo kore vibrate kata kore kanyo mor. Koro Rosemary nyalo kelo
ng'atno matware osiptal mondo dakteche ong'iyane ni ang'o madhi mbele kanyo. Kapok wang'iyo kaka utimo nonro kata diagnosis mar twaro daktari, yena mondo miye penjo mar Rael Ouya. Rael wacho kacha ni entiere kod nyathi ma jahigni 2 to koro mogotieno sa nindo nyathini twaro ma kaka inyalo kony nyathini onge. Bende nyathini nyalo outgrow twaro ni kaka ndalo medo sudo nyalo rumo kende koso nyaka odhi e osiptal mondo mi oyud thieth? Rael okelo point moro ma very important ma dwaro ni jowinjo wa ong'e. Age mar nyathi be play a very important factor. Nitie nonro mosetim ne jogo ma yudo twaro ma dakteche onego ong'iyane gima dhi mbele. Mostly gin nyithindo ma johigni 2 nyaka johigni 8. Koro ka nyathi jahigni 2 to osechako bedo gi twaro kamano, tiende ni onego ng'iyane gima dhi mbele nikech twaro no nyabudho aming'a kata nyaka ochop higni 8 kucho. Koro ka twaro osechakore sani mamone nindo maber, inyalo kele e osiptal mondo ng'iyane gima dhi mbele. Ka nitie chandruok maduong' madwaro thieth, wamiyo nyathino thieth mondo chandruok mar twaro no odog piny. Wayaw line nyakwara Mugia Jwang, SMS bende na 23600 Facebook page en penja laktar. Daktari seche ma janyuol obiro kod nyathina ni twaro kaka mar Rael mane wawuoyo kuome ni itimang'o mondo mifweny ni ma aten twaro mikelo kod gima penjo e yo machuok ni timo diagnosis nang'o koso ibong' winja ni nyathini twaro ga to manise ng'ang'a ni mano en chandruok makama? Diagnosis and very important mondo watim accurate diagnosis nikech nitiere twaro moko ma inyalo manage, inyalo thiedho conservatively, matiende ni okiti gi yedhe ma very strong. Nitiere moko miweyo resolve kendgi, kaka twaro moko mabiro ka in gi allergies. Nitiere ndalo ma koyo ng'ich, ndalo ma piny ng'ich, ndalo ma nyithindo yudo homa, sechego ginyalo bedo gi twaro. Maka season no rumo to twaro no be dhi rumo gi season no. Mago wanyalo ka ithiedho gimoro ma biro gi season no, twaro no dhi rumo. To nitiere twaro moko ma ok rum kata ka season osekadho. Mago be wanyalo ng'iyo wami yath mopogore opogore. Koro ka nyathi obiro osiptandwa kuchocho Kisumu specialist, gima watimo en ni wapenjo janyuol gik moko madhi mbele gi nyathi. Wapenje ka en gi chandruok moro amora mar nindo gotieno, chandruok mar gamo muya, chandruok mar yweyo gi dhoge, chandruok mamone nindo godiochieng' ka ji osechiewo nyathino ni nade, ineno ka school performance dhi nade, ineno ka instructions mimiye be ofolo, chandruok mag twaro gi nitie moko mabiro nyaka during the day ma ka nyathi osechiewo. Koro mago wapenji te. Kichopo hospital daktari nyisi ni mani luongo ni history taking, okawo story mondo ng'iyane gima dhi mbele gi nyathino. Bang' kawo history to wadhi e part moro miluongo ni physical exam. Wang'iyo gimoro amora madhi mbele kanyo ka wanyalo visualize. Nitiere mashinde moko mwang'iyo go e physical exam, to kaka wawacho ni the most common en kuot mar tonsils mantiere e kori kae. To nitiere mashinde moko mwanyalo ng'iyo go wang'iyane ni kuot no rom nade, kuot no pongo kori te koso otin marom nade manyalo dwaro treatment, nikech mano nyalo guide the treatment miyudo. Nitiere kuot moko mopongo kori te makata onge muya madonjo, mago e jogo mwatero e surgery. Ma ng'eni jogo mosebedo gi nyithindo man gi tuoche machal kamano osewinjo surgery miluongo ni tonsillectomy kata adenotonsillectomy. Mago surgery magolo ka kuot no opongo kor kabisa makata muya ok nya donjo. To nitiere seche moko ma kwang'iyo to waneno ni kuot ni ok nyal dhi surgery, ma kwa mi yath to nyalo dok piny. Koro mano mwatime physical exam. To nitiere seche moko mwanyalo timo kata scan, watimo imaging. Wanyalo timo x-ray, kogoi x-ray wanyalo neno kantie kuot moro kata kantie chandruok moro amora mo wanyalo golo kata wanyalo thiedho gi yath. Koro mano e kaka wadhi timo diagnosis. Wadhi penji questions moko e history taking, asto kanyo wadhi timo examination ma wang'iyo kantiere chandruok moro amora. Kantie kuonde moko ma wanya timo go x-ray, watimo x-ray kata watimo CT scan. Mago te nitiere hospital mondo mi watim accurate diagnosis.
En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu kawuono wang'iyo twaro kuom nyithindo. Iwinjo nyaka ne wachak chenro ni kare en chandruok moko onego beni wawuondore ni ok wawinji ne nyathina notwaroga pile. Otwaroga pile. Samoro en gimoro matut, samoro en gimoro mapek madwaro mondo mi laktar onene. Omiyo kineno ka nyathi twaro to ber kitere ka laktar mondo mi timne nonro makende. Daktari antiere kod penjo moro ka amadaher mondo mi owacho kacha ni en Karen wacho kacha ni nyathine twaro gotieno lakini oninda ninda maber akotu sawa onge kod chandruok mora mora en jahigni 7 onego bed ni Karen bedo kod wasiwasi koso weya koro apani no nitiere kamano wacho man wachako ni tuo mar twaro ni en in a spectrum tiende ni nitiere jok moko mara nyisi gi ni piny to nitiere jok moko mara nyisi gi gin severe madwaro treatment. Koro kaka no wacho man wachako no wacho ni ranyisi 2 mokwongo mwang'iyo ga en kaka ka tuo ni omi oxygen level odok piny kata ka oketo sleep quality odok piny in gi poor sleep inindo ok inind maber. Koro mago e gik mwang'iyo mokwongo nikech nitiere twaro moko ma ng'ato twara gotieno lakini oxygen levels gin sawa, chiew boko chiew, kochiew gotieno, gokinyi kosechiew godiochieng' odhi adhia mbele ne gi tije mapile pile. Mano tiende ni twaro ni ok keth ngimane kata. Koro mano kibiro osiptal nitiere gik moko mwanyalo timo, wang' tim investigation wang'iane ka twaro ni mae manyalo dhi rumo kende kata nitiere yath mwanyalo timo. Nitiere twaro moko be ma oxygen level en sawa lakini sleep quality en poor. Nyathino chiew seche moko ok onind maber, mano twaro maketho sleep quality. Then on the severe end en jok moko ma twaro gi ni oxygen level ni piny kata sleep quality be en poor, koro mano very severe manyaka wa address kaka dakteche. Koro kaka jawinjo wano wacho ni en gi ng'at matwaro lakini onindo maber godiochieng' kochiewo be odhi mana mbele gi tijene, mano tiende ni twaro no pok ochopo e severe level manyalo dwaro aggressive treatment. But kaka nawacho ka in gi chandruok mora mora kata ranyisi mora mora mar tuo mami wasiwasi nyalo biro mana osiptal mondo wami reassurance. Winjo kimuno no kata weche mag surgery kata weche mag yengo kata bero po nono ni oyud ka gigo kata tonsils okuota modino yor yweyo kopogore kod surgery. Wantiere kod thieth mamoko mag twaro to kapono ni nitiere gin yore mitimo nade en sindan gin yedhe mimuonyo ibo muonyi kuom thuolo marom nade nikech waseneno tuoche mang'eny daktari ma ng'ato muonyo yedhe kuom thuolo malach mokalo. Thieth mar twaro en nang'o kati biro donjonwa e weche mag surgery bende? Koro kaka twaro ni tuo mar twaro ni kaka odhi mbele e dend ng'ato kata e dend nyathi luwore gi gino makelo twaro. No wacho ni twaro at the core of it en ni muya ok donj maber. Koro ka muya ok donj maber nitiere gigo mopogore opogore manyalo block airway kae mamiyo muya ok donj maber. Na wacho ni the most common en tonsils ka enlarge. Koro tonsils ka enlarge mano inyalo correct gi yath kata gi surgery depending ni enlargement no size no rom nade ma wang'iyo e physical exam man wa discussed. Koro ka size ne tin ma yweyo pod inyalo yweyo maber wanyalo mi yath mondo otiekane chandruok mamiyo tonsils nigi swell. Most of the time tonsils gi swell ka ng'ato nigi allergies, ka ng'ato nigi flu waluongo ni homa, ndalo ma koyo ng'ich, ndalo ma piny ng'ich, ng'ato yudo homa kata yudo flu to obedo gi swollen tonsil. Matiende ni ka ithiedho flu no kata ka season no rumo kata kigolo allergies go to tonsils go ok dhi swell. But nitiere jok moko ma nigi chandruok ma nikech nonyuol gi kamano waluongo ni congenital. Nitiere jok moko man gi problems gi yo mar yweyo kaka nonyuol gi anatomic problems. Mago bro dwaro ni mondo ine specialist mag ENT kata otolaryngologist mondo ng'iyane ni chandruok man kanyo en mane nyalo correct nang'o. Most of the time very complex go ma biro require surgery. Moko ma nyalo resolve kithiedho gima miyo gi kuot kamano nyalo resolve gi yath.
Yena mondo wawinjore maber kanyo ru. Wawinjore maber mokalo kendo pimonwa maber ni ahinya nyaka kama biro kotenre koda allergies to nyaka ng'e ang'e ni en ang'o makelo allergy no mondo mi mano ema geng kata mano ema mondo mi othiedhi nitiere moko mabro ruma to kineno kosiko to te mondo mi ne laktar. Daktari yena mondo mi ami penja achiel ni bende twaro nyalo wuok kuom kwere kachiel kod wuone. Erokamano Ruth kuom penjono. Iwacho ni ka twaro nyalo bedo from wuone inherited wuoga e anyuola origa anyuola nyalo bedo inherited gima watemo wacho koro kaka no wacho ni nitiere different causes of chandruok mawan goni most of the time and infections ema cause tonsils quote lakini kaka na mention seche moko ni nitiere jok moko man gi chandruok manonyuol gigo wawacho ni congenital anatomic problems koro anatomic problems gi seche moko ginyalo bedo inherited matiende ni kwere ni kata deye ni kata jonyuol ni ne nigi chandruok manonyuol gigo mag umgi kata throat gibedo gi recurrent symptoms go gimbe ka ginyuoli inyalo bedo gi chandruok makamano kaluwore gi kaka ne gimi kane inyuoli congenital problems wase yudo kendo nonro sewacho ni nitiere jogo ma yudo allergies frequently to allergies seche moko gibiro nikech inherit wacho ni predisposition nitiere jogo mane ka jonyuol gine yudo allergies frequently kimbe kaka osenyuol gini gitemo yudo allergies frequently koro there is a bit ma inyalo inherit from jonyuol ni kata kwere ni but nitiere moko ma inyalo develop ki pick infections mopogore gi ma jok moko manie family ni oyudo. Erokamano nya daktari amor mokalo ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi inyalo yudi kanye kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano makende. Ng'ato kadwaro tudore koda kata ka en gi penjo moro amora inyalo biro hospital kuma tie Kisumu Specialist Hospital mano ntiere Kisumu e yo Kisumu Kakamega Road minyalo yuda kanyo. Erokamano ahinya wabia e hospital mondo mi wayudi daktari yena mondo mi aduok ni erokamano makende atimo mos kendo kotende kod chako chenro modeko to ne en gino mane ok wanyal geng'o to kata kamano waduok erokamano ni bedo kendo pod ipuonjowa mang'eny mokalo kotende kod weche mag twaro ageno ni odiochieng' machielo kaluongi ka waluongi tibo biro mondo mi wachak wapenji achiel ariyo adek mana kiyienwa. Erokamano wasebedo osiepe koro anyalo biro kuluonga. Erokamano ahinya daktari osingo ni obiro odiochieng' machielo kwachak waluonge e chenro mar penj laktar waduoko ne erokamano makende ne jowa ma wantiere go e studio ka ajogo mochung' ne taya mochung' ne duol mochung' ne ler mar studio waduoko ne erokamano makende. Erokamano Nyalinzi mano en director na odiochieng' ma kawuono kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja anino gani Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti uru masani kato kik wiwil wawacho ni ngima en mwandu.